Podwang'yo mag lebade nyakura mgajuon jatenda piny Kenya William Ruto medo seyo ng'anyo marazimio la umoja One Kenya Alliance kosingo timo duto monyalo bwana ni orito mwandu oganda jo Kenya mana kaka no singo kinde manochawo muma kaka jatenda piny Kenya. Paro no sir kod jotelo mamoko ka jatenda riwruok ma jotije Francis Atwoli bende okwero azimio ne ng'anyo ok nyal loko duoko mar yiero mokalo. Ne en nyasi mar dhialo jotije mapachuka motis ni Labor Day mana obagi alap ma Uhuru Gardens County ma Nairobi. Kenya National Union of Teachers. Nyasi mano kelo kanyakla jotend siasa mathurka ahinya mago mane piny owacho jotelo mopogore mag kembe jotije kod oganda jo Kenya mamoko. Kar jiwo chenro mag bero lwasi ne jotije mapachuka jotelo manie piny owacho no medo mana seyo kweth mar azimio la umoja One Kenya Alliance kuom kawo okang' mar chano bago ng'anyo kinde ma jo Kenya kwanza to chiwre network. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni demokrasia mar adier ok en mano mar ketho mwandu jo Kenya e nying ng'anyo ka osingo tiyo gi obila e rito mwandu jo Kenya. Tunaheshimu haki ya kila mtu. Tunaheshimu ndugu zetu wa upinzani kwa sababu wako na jukumu ya kikatiba ya kutekeleza katika upinzani. But we also know what democracy looks like. We also know what human rights are. It is nothing to do with violence. It is nothing to do with anarchy. It is nothing to do with destruction of property and destruction of livelihoods and destruction of people's businesses. Badala ya fujo na vita, tuongee bunge. We have a government, and that is why our security agencies are paid to protect the lives, the property, the businesses of every citizen of the Republic of Kenya. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kone kweth mar azimio la umoja One Kenya Alliance ni kagin gito ewi tend jatend piny Kenya William Ruto to gichom par jot mare tir kata pisi moko mag piny owacho moloyo ketho mwandu jo Kenya. We still urge them to consider to proceed in the bipartisan talks in Parliament. In the unfortunate event that they decide that they don't want to go that route, and they want to go to the streets, they must understand that the president has a constitutional duty to protect life and property. Jatend migepe mapachuka Musalia Mudavadi wacho ni ng'anyo biro ketho sama jo piny onego ketie chenro mag dongruok. We have no time for unnecessary distractions to the economy. It is time for us to close ranks, pull together, and work with the government and make sure that we can enhance the stability, particularly economic stability of this country. Jagoro mar kotu Francis Atwoli oloko wende mar seyo piny owacho kakoro kwa kweth mar azimio la umoja One Kenya Alliance mondo yie gitendo William Ruto kendo gisud mbele wirani kano oseyomba azimio e yiero mokalo to kata mana ng'anyo ok nyal golo tend piny Kenya e lwet William Ruto. We were calling Raila the fifth. Little did we know what sort of guns you had. Sisi katika azimio tulikuwa na president, tulikuwa na mawaziri wa internal kama wakina Matiang'i, kifua kubwa, nguvu kubwa, tulikuwa na pesa, tulikuwa na kila kitu. Kwanza tukakuweka nje, tukakulima kabisa. Pale ulitokea ukapita kwa sisi, wewe ulipita kwa sisi kama watu wale wamesimama. Nikajiuliza, hii television inasema ukweli ama ni uongo? Chenge somokalo jatend piny Kenya William Ruto bende nosieyo mager kweth mar azimio la umoja One Kenya Alliance ka oparo negi ni eni jatend piny Kenya kendo jatend lweny kendo ok obiyie ni mwandu jo piny okethre to oneno. Mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Wenge koro rito neno chal mar weche tich ariyo ponono ni kweth mar azimio la umoja One Kenya Alliance odok e ndara gi ng'anyo kaka gisebedo ka gibuogo.